Jogo makedo ratich Rawere County Homabay okone Rawere County no mondo yoti kod thuolo magen-go e donjo chenro mopogore manyalo miyo gibed gi yuto mondo ngimagi makiny obed makare e kinde magikedo ne telo makare piny Kenya. E romo mar twak gi Rawere County no, riwruok moko mar piny owacho mar Community Action for Health and Development oyango ni ng'ur ma kinde ka kinde mar Rawere bedogo nyalo mana rumo ka Rawere giwegi owuok oko mar kawo thuolo mag-gi kamoting'o lemo mag siasa kod tiyo gi migepe ma sirikal mag siro dongruok mag-gi. Romo kamano bende ne okelo kanyakla ruodhi kod apisas mawuok e bad migawo mar Rawere mana jiwo Rawere ma Homabay mondo oti kod thuolo magin-go sani e bero ngimagi makiny. Gimomiyo watimo chenro masani wan-go mar involving the youth en ni e Kenya ka waneno gima timore sani ni jomatindo osebedo gi chandruok nikech ka piny ru okinyi onge tich. Kibire leadership ka iyudo ni jomadongo ema bedo recycled. Koro mae momiyo wawacho ni it is now time mondo youth jomatindo okaw okang' ni gini en piem. Forum mabire kauno ni en mar Chad ma ne gidwa ni mondo youth ong'e anena ni to how can they actively participate in democracy, good governance and democracy, space magin godo kaka youth. And abiro ka mondo anyis youth ni for you to know your democratic right, first of all you must have some knowledge. Kisebedo gi some knowledge and then you must actively participate e forums ma government provide gi. Kawono ni nwakelo youth kanyakla mondo mi wawache gigo mosebedo ka chandowa kaka jopiny. Wan kaka yude gi gik mosebedo ka timre recently kuom thoe kod finance bill gi mamoko go eko. Nwaneno ni ber kanyakla mondo wakel youth kanyakla mowuok kuonde mondo wa discuss gigo ma nyalo ko watimno kaka yudhe kata mwako watimo kaka yudhe to nyalo miyo Kenya bedo in a better place.